Sielo wadhi nyaka kaunti ya Migori nyakorom gajuang kama jopiny ma Migori oseotulo manyo muochi od bura ma kaunti ya Migori kendo manyo rocho chenro mag od bura no. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ya Migori oseo MCAs kuom bedo gi ywaruok ma kamane kinde manyo luong romo moyiedhi mano matwako iparo mar thicho oko jokanyo mag board mar jotich sirikal. Juma miyo walerno koya e kaunti ma Migori. E kinde mar higni 10 mokalo, od bura ma Migori ne onenore kaka mano mane koko ne okwako ka ilaro weche mopogore opogore to ahinya wechego mag telo. Moko kuom MCAs mag od bura ma Migori mane oyier e yiero maduong' mar higa mokalo ne owacho ni wang'ni gidhi neno ni kwe koro bedo e od bura ni. Teko ni lwet jopiny. Ni jopiny go nyalo exercise sovereign powers go directly kata through jok moyier. Koro se yierwa, jopiny osemiyowa power. Akwayo ni ji obed kanyakla, ji owuoth kanyakla, wamakre kanyakla. When the public will see us kwamakore kanyakla, we shall restore confidence into them ni karadieri jok banyo wayierogi wang' ni ocheko kuma dhi konyo. Kata kamano, ka kinde koro poko kalo kata malach, koko ne on ma Migori odiochieng' manyoro ka otende kod wechego mag basari ka achiel kod hola mar nyiewo nyamburko. Moko kuom MCAs ne ong'anyo donjo od burano e twak ma oyiedhi mane obedo odiochieng' manyoro ka giramo ni nyaka mige medeno mar basari ka achiel kod hola mar nyiewo nyamburko eka gidhi nyime kod twak. Kaka basari ung'e ni okonyo nyithindo man kie, jomo chande gweng', ne giseng'eyo we are the laymen, wane joma nie grassroots. Mano nyisogi ni basari wadhi miyogi. Ka guru gik nyaka sani ok gine dalili mar basari. Samoro chuno wani wabiga piko e kitupe ng'owa ka nikech ka loan manuje bene wayudo pok wayudo nyaka ng'owa nyaka sani. Koko machuok mano nenore e od burani koro osekelo paro mopogore opogore ka kuom oganda e kaunti ma Migori. Gik moko pile pile ilosoga gi kwe to gimidwa los gi lweny. Assembly ok en kar lweny, assembly en kar loso chike. Koro bedo mar lweny ok wane ka gini dhi konyowa kaka wajo Migori. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ni ma Migori wacho ni koko monenre ni e obno ma Migori en ranyisi marach. Nokwateru kache wrestling bondo mi ogoru bondo wang'e ni ng'ama tek ni ng'ama chalo ma. Wan wawegi winjo gik mano dwaro. Gik mano kendo ne gin gik mabeyo. Odwaro ni bondo miu basari, omiu kalon gi weche mag public service board. Nitiere kaka unyalo discuss gigi. Wan gi chike matayo gik moko. Ok wateru kujo ni bondo udhi ugoru. Ukadho chapter 6 of constitution, integrity. Giwacho ni od bura ma Migori e kinde mar higni 10 mokalo yando osenyiso picha marach mar kaunti ni ma Migori. Ka bende giwacho ni ok de gier mondo mae koro chako dhi nyime e kaunti ma Migori. Ire wach mantie marach monego beni usolve. Kauru gini tubede uka moro to kuneno na assembly tin sana nikech aneno ka un joma sa usechiemo mang'eny koro wikoru ne dhawo. Manyuru kamoro pap moro maber bondo dhu wache gigi. Wan jopiny okwam ikore ne lweny to kudwa go lweny wabiro duoko upacho te. Tok koko mane onenore e od bura ne obede kid MCA ka achiel kod governor ma bende jatend kweth maduong' e bende ma Migori Ken Ouma wacho ne gibedo kod twak makare ka otenore kod ywak mag MCS go ka bende gichopo e winjruok. Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuro chele mawuok